Jatend piny William Ruto keto koke winjruok kod piny Mozambique madhi miyo jo ohala mag pinje ariyogo timo ohala kagitiyo kod omenda mag pinjegi maok dola mar piny Amerka. E limbeno, Ruto jiwo pinje mag Afrika mondo ti kod lony kaachiel gi mwandu mantiere bwo lowo magingo e dongore kar siko kwayo kony kowuok e pinje mag jowagunda. Kaluwore gi winjruok makamano, joriemb geche mag safar maboyo kowuok e piny Kenya kod Mozambique biro tiyo gi lesen mag pinjegi e kinde magitero mwandu e kind pinje ariyogo. Chris Owino nigi ler mathoth. E odiechieng' mar ariyo e limbe mare e piny Mozambique, jatend piny Dr. William Ruto ochuo koke ogirimiti kod piny Mozambique mar nyayo weche mag ohala, pur kaachiel kod weche mag nam. E ogirimite makamano, jo ohala mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe kod ma milambo biro yudo thuolo mar timo ohala ka gitiyo kod omenda mag pinjegi ma ok dola mar piny Amerka kaka yo mar keto yot e weche mag ohala. The instruments we are putting in place, whether it is the tripartite agreement, whether it is the Continental Free Trade Area Agreement, or the Afri-Exim settlement facilities we are putting in place, will give us an opportunity, give our business people an opportunity to escalate intra-African trade to where other regions are. Joriemb geche mag safar maboyo mawuok e piny Kenya kod piny Mozambique bende ibiro yienegi mar tiyo kod lesen mag pinjegi e chenro mag ohala. I am very confident that shortly we shall reform our continental body so that we have a body that is fit for purpose and that can serve the people of our continent adequately. Jatend piny onyiso pinje mag Afrika ni kinde osechopo mar chung' motegno kendo okawo ng'ala manyime e weche mag dongruok kar siko bedo jokwecho. We must redesign and we must recast and we must re-engineer our place, that this is not a continent of problems. This is not a continent where we are saddled with a victim mentality. This is a continent that can provide solutions to the global challenges that we have. Ruto bende ojiwo pinje mag Afrika mondo ti kanyakla kod joket mwandu mag ji giwegi ka owacho ni gin siro maduong' e weche mag dongruok. Private sector economy is the lifeblood of all development, and the business community of any country forms a critical constituency in unlocking opportunities and creating positive change. Ruto oromo kod jo Kenya modak e piny Mozambique kama ne okwayogi mondo gitim maber kod winjruok makamano e nyayo weche mag ohala e piny Mozambique kaachiel kod pinje mamoko mag Afrika ma milambo. I know there is a little problem of language. We all have to struggle with the language in between there. But I think it's also an opportunity for those of us from Kenya to learn Portuguese. And for the people and for you guys here to learn Kiswahili and English, and you don't need any tutor or teacher. President Nyusi is both fluent in English and also in Kiswahili. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.